Sa abich okinyi, Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noomone lap ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi matelo ne oganda jo Kenya nyasi mar madaraka. Jatend piny notiyo kod thuolono mar simo taya e wi weche moko mosebedo kawachore ni onge dongruok malong'o mosebedo e tielo mare mar ariyo mar telo ahinya to nyaka ne gimosre gi jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. We have tripled the wealth of our nation from a GDP of 4.5 trillion in 2013 to close to 13 trillion today. Kaka achiel kuom yore mag nyayo dongruok e pachoka, jatend piny Kenya nolero ni apeyni madongo moseloso e pachoka osenyayo gero uchumi ma thurka kendo ma oseketo Kenya ong'ala manyime e pinje mag Afrika man gi lony mar dongruok manyasani. Have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Years later, what started off being called the Lunatic Express by cynics converted a swamp called Nairobi into a megacity that is today one of the top 5 cities on the African continent. We have transformed our country 1 kilometer at a time. Nokawo thuolo mar poyo kenge ma osegoyo mar siro tend joma mine ka ochiwo ranyisi mar mine manie tend migepe to kod bede migepe mamoko koriwo koda kamago mar doho. One thing that I am truly proud of is how we have built women leadership and expanded their fields of participation in governance. I have had the pleasure of working with 11 women in my cabinet. We have our 3 arms of government, one of which is now headed by a woman. If it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman. Ewi dongruok mar tend gwenge, Uhuru nopuoyo okang' ma osego e dongruok mar counties ma pacho ka e bwo telo mare, bende okone jopiny ni kik yier jotelo ma jomibadhi. In just 9 years, we have moved from being the 12th largest economy on the African continent to the 6th largest economy, and we are still growing. We owe it to ourselves and we owe it to our country. Bang' nyiso nyadhi mar gimotenre kod arita kwe ma pachoka, Uhuru nopuoyo apisas mag arita kwe kuom keto chunygi rito jo Kenya e tunge duto. I therefore made security a top priority because I know that without a secure environment, no life can flourish and no enterprise can thrive. You have kept us free, you have preserved our way of life and allowed us to enjoy the present as well as protect tomorrow, and we thank you for that service. E kinde ma josiasa moko singo wito kucha kisomo manyasani mar CBC, jatend piny Kenya noramo momuoye piny ni kisomo ni ema nigi nyalo mar sudo piny Kenya mbele kendo nyayo talanta mag jopuonjre. We had to return to the foundational philosophy of education, and that is citizens never fail. It is systems that fail them. Every Kenyan child has a chance to make it. Nyasi mare mogik mar madaraka kaka jatend piny Kenya ma pachoka. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro bende tiyo kod thuolo ni mar keto ayanga gigo mosetimo kaka jatend piny Kenya ka bende okwayo oganda jo Kenya mondo mi oyier jotelo ma joratiro mabiro dhi mbele gi ajenda go mar gero piny Kenya kodong' mana dweche 2 kendo piny Kenya dhi yiero ma dwe mar 8. Lydia Okeyo, Uhuru Gardens, Nairobi.